miyo mondo obed nonye onge ya aparo ni kama owachono jopiny gi jomariek malich ok inyal dhi kamoro ilali higni 2 kato kiwinjo ni wuon party dwa dhi in bende inyiedho wang'i ni koro in emiromo wang'i minyiedho ne mwebro dino omiyo kuma jakom dhi onge jogo nyaka ng'e ni Raila Amolo Odinga pod nitie gimodware EU ni bibiro next year jogo maparo sani wan gi leadership oseyiero nwa ng'ama otelo nwa e parliament kaka Wandai mane masani pod wan go e parliament kacha to jogo maedhore ni gin koro gidwa mana kawo wan jakom party be nitie ma en Mbadi tineni kom party be pod onge yiero Arati koso Mbadi jakom party Arati to vice chairman malo kanyo omiyo jogi nyaka gi lengi terre mos jarik ni jamod nyoyo gi kuoyo to pande kaka jokanyo bende untiere kod ting nikech yiero ma kama bende nusebedo kuchoro nyimi mana kaka Kenya Kwanza dwe mar 4 ni koro nwacho ni timo yiero bende yiero mar mane mamiya koni ni wan waonge pressure jo Kenya Kwanza gi mapok notimo yiero mora mora gibeda bede komno pok gi file returns political parties one kaka jo ODM returns watimo 2022 tinini wan gi 5 years up to 2027 ma legally one office kanyo to yiero ni ne kelo mana mondo wa revamp go party wanyalo time wanyakata koni watime constituency wawegi kanyo wanyatime kata sublocation mos wanyalo kata stagger gi kapod wang'iyo kaka piny dhi omiyo onge ng'ama chuno wa ni nyaka watim yiero sani nikech pod wane office legally koro magi ma perspective maparo ni ka kinyo poni rombo nitie pok ondikro officially lakini nitie kaka osewuok oko magi gik maparo ni inyalo dhi ng'ini to wanyalo timo yiero e yo mane apani jo Kenya Kwanza giberito ni wakongo watim yiero wagine kaka watimo koka gitim magi gipimowa to ok ginyalo warito gi erokamano ahinya adwani mar mondo mwatiek twak makama wendi achak kodi gi wachni mogik waloro twak wasebedo gi twak maber to wang'iyo weche mo osetim